yegi mheshimiwa Wuda Wendo. Entiere ting' diriyo ni in gi thuolo mar wacho pachi to koulo ni pachi ne mabro tiyo kaluwore level mintiere. Mano achiel kuom kendo mano bende gima beng'e ni mano gima ji othone e piny Kenya ni. Mano achiel kuom gima Raila Amolo Odinga o fight for ogore ne kuom higni mang'eny. Emomiyo sani ka ng'ato nyalo bet gi thuolo ma wach gimoro kuom president to pod entiere, iyudo ka ng'ato nigi thuolo manyalo chiwo paro mopogore gi mar Raila to pod entiere. Mano en gima iluongo ni freedom of speech. En gima duong' ahinya ei demokrasi ka. Ma kik wiwa wil, kik ipani demokrasia en nyumo ombulu. Kata demokrasia ni en dhi gi paro makoro ma jatelo owacho no. Bedo gi thuolo mar wacho pachino en gima duong' ahinya e hierarchy mar demokrasia. Demokrasia machielo ma bende nitiere en ni kineno ni ODM dinyi ni ahinya to parties ng'eny dhiye mar Gachagua, dhiye mar Maraga manyo chako chake diluonge nang'o, parties ng'eny. Mano bende en a form of democracy ma kik wiwa wilgo ni mano bende nitiere. Kiluwo mago to koro iweyo modong' nikech modong' ka to party donginjo ka gina wol gini wacho ni ODM Bishop Edgar nitiere Bishop jomoko koro kawo kombe moko ma koro wol gini gin mana pastors momako lemo ng'eny momako Bigori parish jomoko mako kod mamoko. Mane form of democracy ma wantiere ga. To bende kik wakaw gini mayot kaka jo Kenya ni wan gi thuolo mar wacho pachwa. Mano to gima kendo nyaka ogoero kamano ne jotendwa kaka Raila Amolo Odinga mosegore ne